en wach mar boundaries gi. Nikech wach mar boundaries ni eni obro kelo ywak ka okulose maber. Ji moko wacho no, wan ogolwa kama ne wadwan wabed, kama wabedi mwang'iyo go uterwa kocha, jomoko mi constituencies madongo dongo ma ji ng'enye to wan to marwa ni to ji tin gima kamano kamano. Mano to ok en gima yot, to kapano nego tamgi. Ka gin jok mane kod ang'owa rieko kata expertise e weche mag election. Ineno ni inyalo time gi higni 2 modong' sani. Inyalo time, ok ane gima ok onego time. Mokwongo ji onego ng'e niya, Triva, tich komiyi tiye, to kichako ywak ne en gigi time ng'eny, saa tin, pesa tin chalango to kibi time. Ng'at moro niluongo no Nelson Mandela, South Africa kae. No wacho ni everything is impossible until you do it, or seems impossible until you do it. To ka in kod mentality mano, tibro neno ni gik machal ma ok nyal timgo, ibro tim. Okay. To penjo mabedhi en wach mar pesa mine ni mulo no. To gin penjo 2. Mokwongo IEBC ne ochwalo budget mar bilion 61.7.